Tarik 29 dwe mar auchiko higa mar 2025 odiechieng' makende mabende duol mochung' weche mag yiero pachoka IEBC biro bedo ka chako chenro mago mag ndiko jolut ombulu manyien e kor gwenge mopogore opogore pachoka ka duoki chien e higa mar 2022 kanotimo yiero maduong'. Kwan mag jolut ombulu na gin 22.1 sani IEBC ntiere kod ageta mano mar ndiko oganda mok tinne 6.3 to thothne gin rowere mabende nochopo higni 18. Wadhi nyime gi thor wach marwa kotenre kod ndiko jolut ombulu nyaka Ramga Jwang'. Wadhi bedo kwan list ni chenro makamagi itimo kanye to gin chike mage matayo ndikruok mago mag jolut ombulu. Kapok anyisi wendo mantiere godo ntiere sigana mabende jafombo wadwa Lydia Okeyo notimo kotenre kod ndiko jolut ombulu manyien. Wawinjana. Emilome Matenda IEBC ogolo motelo ne chenro no mar ndiko jogombulu machakore wuok tich. Duol no chiwo kenge ma owinjore luw gi jogo madwaro bedo jogombulu. Chenro no madhi timore tunge Kenya duto dhi ndiko jogombulu manyien, timo lokruok e nonro mar jogombulu kaluwore gi kwayo margi, loko ne jalut ombulu kare mar goyo ombulu kod kolo i nonro mag jalut ombulu ka bende ni kare. IEBC bende oyango kenge kata chik ma biro tawo chenro mar ndikruok kama oting'o ne jal ma odhi ndikore en ja Kenya ma jahigni 18 kadhi nyime nyaka obed kod opande mar Kenya kata passport ma pachoka. Nyaka obed jal ma pok ne ondikore kaka jagombulu kendo kik bed ni e thuolo mar higni 5 mosekalo ne oseyude gi ketho mar rocho chike mag yiero. Bende nyaka obed jal ma wiye tamam. Jakom ma IEBC Erastus Ethekon nyocha oseyango ni duol no geto ndiko jogombulu manyien ma kwan giromo 6.3 mondo mi donj e register ma sani ni kod ji madirom jogombulu 22.1. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ndikruok mawang' ni IEBC geto yora were ma hikgi osechopo 18 kadhi nyime mondo mi owuog kar rombgi mar donje register mar jogombulu. IEBC oketo budget mar siling bilion 8 ne chenro mar ndikruogno. Kaka yor ikruok ne yiero, IEBC bende geto tiyo gi madirom siling bilion 2.5 mar puonjo jopiny, bilion 7 mar nyiewo masinde manyien mag KIMS kit e kind budget mamoko. Ndikruok mar jogombulu manyien machakore wuok tich, IEBC dhi tiyo gi apisegi manie kuonde chung' ute bura duto kama jopiny dhi chopoe mandikruok wuok tich nyaka tich 5 juma ka juma. Ramga Jwang' mane chenro bende timre chakre odiechieng' ma kawuono kin thuolo mar aparo ni dwe achiel mabiro to ndikruok makamago nyaka Ramga Jwang' idhi apise mago mag IEBC mantiere constituency mare. Kiny ma kawuono ayudo thuolo makende antiere koda Bon Makolwala ma bende en jata chenro Elgeya en Electoral Law and Governance Institute for Africa. Bon bende nokil kamaloka. Bon arwaki ni machiegni gino mara ni chio makare nyalo moso nyiko Ramogi. Achio makare jel kendo amoso nyiko Ramogi ne oyawre uru agone Nyasaye erokamano ni wachako romo e koro yamo ka kendo en kwe kendo wamor ni koro IEBC chako ndiko ji ombulu kaka dwarore gi kaka tiba. Tingeni ndikruok makamagi oganda osebedo ka rito chakre ne commissioners mag IEBC wuogi apisi mane higa mar 2023 nikech voter registration should be continuous. En gidore mane gbeni dhi nyime. To nwaseng'i achiedh nade makone kod kocha mana nitiere. Nyaka sani dwach nan kotende kod okenge mag ndikruok. Mokwongo en gimoro ma voter registration onego bed ni bedo continuous kaka wachono. But ni nyalo paro ne ka wadhiga e yiero kaka yiero ma 2022 the commission no chungo voter registration through gazette notice. Koro negi wuok e office kapok negi undo that gazette notice. Mane momiyo ne koro voter registration nok nyal timo nikech ne onge commissioners mane nyalo gazette voter registration kaka nyocha gitimo tarik 28 dwe mar 8 mondo gichak godo continuous voter registration kadhi mbele. Omiyo ywak osebedo kendo jo Kenya osebedo ka complain sana ne
onge kaka ji nyalo goyo ombulu ka ji okondikore. To magi timo maber sana ka koro kawuono gichako voter registration all over mabiro bedo continuous e offices gi kawa move towards the 2027 general. To bende ngeni e gwenge wacho ni electoral areas 24 ma bende yiero ma adundo by elections kitimo nyaka rom gajwang itimo by elections tintari 27 dwe mar 11 mar higani. Koro wacho ni kuonde 24 ma bende biro bedo kitimo yiero ma adundo gin to ndikruok ok bi bedo kadhi mbele. Exactly. Mano kin thuolo mar sani wantiere dwe mar 9 dwe mar 10 e hao. Kind thuolo mar dweche ariyo matin dweche ariyo kama. Nikech ing'eni sama itimo by election e kamoro to ichungo gima iluongo ni voter transfer kendo voter registration mondo jok manogo kura ka ema mondo odhi onuogo ombulu no. To bang'e no the commission biro chako gazette nikech mago kuro nyaka bed gazetted again mondo continuous voter registration odhi mbele e kuonde 24 midhi time yierogo. En seche moko matin lakini nikech proper management and administration of elections waweya mondo jogo bidi gigo ombulu maber kaka Kasipul, Baringo, kuonde gote kato bang'e no gibiro gazette chieng' ma gichako e voter registration. Takini bon kori ka kokil kama loka jalnero ma bende winjo chike e pacho ka ing'eni oganda nyalo ga penjo ni to e kinde ma koro wachako voter registration odiochieng' ma kawuono en chieng' tarik 29 dwe mar 9 higa 2025 matin ne dweche higni 2 kapok wadhi yiero maduong' ma pacho ka. Nyalo penjo ni dong' odeko koso nang'o wabiro bedo gi nyalo mar ndiko iwacho ni ageta nitiere mar ndiko 6.3 million. Wadeko, it's true, mano tadieri ni jo Kenya katenore gi ikruok mar yiero ma 2027 to gideko. But kiwinjo bende IBC the commissioners ne gisegolo priority areas abich magidwaro ni mondo gitim very fast mondo gidhi gitim yiero ma 2027 kaka dwarore. Achiel kuom gi en voter registration mar voters, mar ariyo en legal reforms, mar adek en stakeholder engagement and mang'eny gin around 5 things mane giseyiero ni magi areas of priority magidwaro ni mondo gimak motegno ka gi move for the preparation for the 2027 general election. But ing'eni kata mana 6.3 magiwachone igni mosekalo gisebedo kao gichop target gi kata mana king'iyo kaka voter registration notimore last time before 2022 general election ne gichopo their target ma sani koro waparo ni kopo nyaka giwuog oko magi have very serious stakeholders engagement gi mobilization strategy magi nyago gidhigo mobilize godo ji mondo wuog oko mondo go kura. Ing'eni 6.3 magi target ni jero ma endi en 6.3 kotenore gi jok ma are eligible to be registered mangiso ni nitiere jomoko ma pok okawo kipande ma kopo ni gimbe gidhi gikawo ma bende ng'eny gibiro medore ma their target will go past 6.3 ting'eni parapara ne kata giyudo mana the 6.3 kende kimedo gi 22 mano is moving to 28 million. Jail mondo ilos yiero mar ji 28 million 28 oken gima yot. Omiyo an gadier ni IBC nyaka ikre ni ma seriously mondo ging'i kaka ginyalo konyo jo Kenya mondo tim yiero kotindore gi katiba marwa nikech 1 year and a half tin sana ka koro gidwaro ni mondo king'iyo gik ma gidwaro ni mondo gitim mung'isi ni ok gidhi nindo ting'eni kwaloso kotende kod ikruok bende dwaro omenda nikech dhano go gin thagalanye nikech kwacho ni kata mana kwacho ni milion 6.3 ma gidwaro no gin dhano buora to IBC bende wacho ywak kaluwore kod rem mar omenda ma bende giwacho ni osebed ka ichwalo negi ne giwago reyo kaluwore kod by elections ma bende itimo 24 kata kamano sani ma koro idwa ndik jo lutombulu gidwaro siling bilion 8 mar mondo mi process chenro makamano tayo makare. Ywak to giseyuak manyalo paro nyocha gin before parliament committee mochung' ne chike magi wacho ne nitiere yiero kuonde 8 mana gi doubt ne gidhi timore nikech lack of pesa lakini ne ka na winjo jakom ka ne wuoyo last week to ne giwacho ni pesa no koro treasury oseyie miyogi but Jailing anyone kaka LGA kama Electoral Law and Government Institute for Africa wasebedo ka watudore ahinya gi the commission ma wasechwalo gi gik moko mopogore machalo kaka induction gima sani mwang'iyo kabisa ne IBC en ni wadwaro ni mondo IBC obed gi very serious stakeholders engagement mondo iluongo ni the confidence the public trust mosebedo ka ne piny sana
odhi malo matin. Tadieri king'iyo gi kaka gisebedo ka gitimo nyaka gidonji ofis. Pok gichopo kata the 100th day e ofis nyaka ne yiergi. Gisetimo a lot of engagement. Makata mana last week nyocha wan kod giromo gi the political parties liaison committee, ka giseromo gi civil society organizations, giseromo gi the media fraternity mondo kony gi e yo ma ginyalo build go the trust and the public confidence man piny kabisa. Omiyo gitemo rich ji kendo kaka gidwaro mondo giwuogi ne ginere ne gipogore gi the commission mosekalo. Omiyo an gadi ne gibiro timo something. Manyiso nyaka campaigns be nyaka tim motegno nikech ne giwacho ni odiochieng' kawuono gibiro bedo ka gilaunch giyawo chenro mano mar ndiko joluto ombulu ayanga, chenro mabende gibiro bedo ka giyawo e county mano ma Kajiado. Yes. Bang'e giwacho ni gibiro bedo ka gitimo campaign mochwiny. Correct. To campaign gidwaro timo e yor mbui ema bende wacho ni rowere nitiere. Iwacho ni online social media to target youth. Yes. Makech youth ema nyaka wuog oko mondo okaw ombulu mang'eny. Nimar ginena kata mana yiero mokalo. Tin gi no participate fully, but igani this electoral cycle to gineno ka gidwaro ni mondo giwuogi oko mondo gikaw ombulu. And adiera wabro kwayo yude ma Luo Nyanza machalo kaka Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu. King'iyo kata mana kaka voters gintie, ni Siaya ji mano register ne 533 tin sana. Kineno Homa Bay kama pod koka wan gi 551. Kineno Migori en 400 gi gimoro. Kisumu koka wan 600 gi gimoro. Kikompea gi Kiambu mosechopo 1.2. Meru kende iworo ne ere kaka Meru county nyalo yombo Kisumu gi registered voters. Meru en kama matin to gin gi chiegni chopo million. Ka wanyalo choro gi numbers wagi machop kata mana million aparo ni nyalo bedo maber. To nyalore ka ji te wuok oko, stakeholders wuok oko mo mobilize religious leaders, jotend siasa, anybody ma nyalo timo mobilization. Na neno ka joge dhi bedo gi the registration centers ma mobile ma gibro dhi learning institutions, gibro dhi bro chuno gi seche moko gibro tiyo kata mana on Saturday gi Sunday mondo gidhi e churches mondo nikech aneno ka gi gazette ne gibro mana time from Monday to Friday to but bro chopo kama gibro timo mass mobilization mondo ji wuogo oko mondo kaw kura. Nimar IBC kakipimo en team gi kaka ji bro wuok oko mondo kaw kura sane ema bro ngiso gi ne kare ji kuro sane ni kod gi trust kendo ni ji kod gi ni confidence ni ginyalo timo ne giyiero. To ben ngene ting mar jopiny mar mondo mi wuog oko ayanga nikech koro rowere iwacho ni kwana tamalo 70 mago mag joluto ombulu pacho ka gin rowere. To koro rowere ka ono ko kaw ombulu nikech awangi ni nitie moko kuom rowere mano sendikore ni opande to pok gidhi kata mna kaw opande makipande no. Yes. Moko bende wacho ni opande gideko e kind mamoko. Nikech adieri kata sane king'iyo kata mana kune ma by election nitiere gi jail. Inyalo neno ni jo matendo o kata ne gidhi giwuok oko ne gidhi go ombulu kende but gichung kendo gidwaro ni mondo gibed jotelo. Kineno kata mana Kasipul ODM no yiero kijana matin, kineno kata mana Siaya Ugunja fairly young. Koro it's like ni the motisha mar jogi mondo wuog oko mondo o participate a political democracy situation ma Kenya ka sani koro di malo. Kenan gadi nen gibro wuok oko gi sironyo mondo gi kaw kura kaka nyon e ka jotelo magi change magi dwaro cha nyalo biro realize change ok nyalo biro realize mana streets kende but nyaka yude mana through the ballot. To mano gima neno ka gisiyo mana no ka moko kuom bende oro ote meduru mana oro ge bro bedo kasomo gi kwadhi nyime koda twak maro kiny maka wuono nyakoro mga jwang parni ote yoro no ila mago te machoka rade ka uchiel no mbui mago ganda bende wantiera achiel kachiel aneno kwantiera live mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital kadakla koda mano mar X. Taparo ni bono kiny maka wuono wapunja ne nyikwara mga jwang nikech e kinde makori wacho ni indiko joluto ombulu. Yes. Wanyis gi gik mabende IBC bro bedo katimo ok mana ni new voters kende kata na kidwa loko ombuchi samoro ni kawe ka julu kore dadhi kawe ka rachuon ma ikinde manego bed ni idhi puodho nonro mag jol gombulu e kinde mamoko. Apart from ndiko yie kura gidhi timo mekwano go kendo gidhi yawe mondo inspect ni to bende particulars gi gandika gi kaka nyingi kipande ni bende otimore ma obedore maber e register no. Mano koro gidhi yie mondo gi inspect kendo gidhi keto update mar voters particulars kendo gidhi chako bedo gi transfer miwacho no. Gima nyalo
koyo joyudhe ka bende wang'iyo ni to sama gidhi kawo kura ne kech kura to koro idhi ndiki in all registration centers apart from kuonde mantie by election. Gima duong' ma wanyalo temo ni gitem ni ging'i ni gikawo kura kama giparo ni gibiro bede chieng' election nikech mano to kura mang'eny bende biro neno, but gima duong' en ni sani giwuok oko gidhi gikawo kura to kura gi bende kik gibi giwe mondo nindi. Sani endi kata koponi ng'ato dwaro transfer ni dwaro wuok Nairobi idwa dhi dala idwa loko kuchi ma thuolo ne en thuolo mok sani no biro ringa nyaka cho higa manyien ka wachim election. Giwuok oko kendo gitim gik magi ensure ni cheko bende jodhi ocheki jok mano ogombulu higa mokalo okomon gi dok mondo gichek anena ka nying gi pod nitiere kaka ne nitiere no. Koro mago gik ma they should keep the IBC as a commission very busy eka gidhi keto ni wadhi bedo gi yiero maber ma jopiny opuodho. And paro ni en gimoro ma kosebedo launched kawuono obedo launched Kajiado, lakini en gima ochakore kawuono Kenya mangima. Jomoko nyalo galo ni gini ndio nobedo launch Kajiado ni Kajiado no kende ema gini dhi mbele. Sani kidhi kamoro amora kata Homabay kacha idhi ni dhi cheko gik mowachogi sani girito ji gin kanyo. En gima timoro all over the country, mana prisons gi diaspora ema pogi chako. Yes. Kata kamano giwacho ni services kata mana chenro makamano gibiro bedo ka gitime apise mage mantiere constituencies mopogore opogore. Koro ka chung'od bura mari nitiere kod apis mano mar IBC to bona giwacho ni gitiyo Monday to Friday ma bende wacho ni ginyalo kono chako tiyo chieng' Ngeso gi Jumapil. Nikech kotenore gi kaka ka ji oketo gi modich ma gifwenyo ni gidich kabisa to biro chuno gi ni gitiyo to sani no ne giwacho ni gitiyo mana Monday to Friday. Gibiro assess kwenye koponi ji biro mang'eny ka gipogi meet their target ma 6.3 biro chuno gi ni gibiro wuok oko, lakini nikech ni winjo ka jakom wacho ni they will have gimiluongo ni mobile registration centers mangiso ni ginyalo wuotho ginyalo dhi chirni gibiro wuok gidhi chirni gimanyo kuonde ma ji nitie mondo gimobilize to ahinya mbui jok manyalo lando gini kamoro amora manyalo mobilize mondo ji owuogi manyalo assist jok moko mondo dhi okaw ombulu yie gitim mano ka ji odhi dala weekends ka ji odhi dala kidhi dala imanyo nyimine wa wetewa mapod tindo mondo gidhi mondo gikaw kura ni yo kende minyalo lok godo telo mana kamano aparo ni kinde maka magi bende nego kod ne gitiyo koda nyakalondo kanyakla kod wang' jowi yo makara hinya magi kaka maga community e yo makara hinya Ramogi bende wanne wamulo nage koro IBC ang'eni bende ka lendo to gilendo e yo makara gi wang' jowi gi nyakalondo mopogore opogore. Dakika oskadho 31 tok sang'wen mar okinyi adwaro mar mondo miako yo matin aduogo ne moko kuom ote misebedo kioro kotendre kod thor wach mwantiere godo kidhi mabor. Gweno to ichao gwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome polytechnic nena inajua kali tu kaka kura timeni pok opogore keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Nenit, en nyako mane marajivo bet gocha? Sacha, akwaye mondo inilokane babana to iniket nera marajiv iwe mapari nit kae mondo bed jonyuolna eka mondo an bende abed gi jonyuolna mohera ahinya. Kawuono ni an nyaka fweny ni nyako no en ng'a?
Nyako ma Rajiv omako godo osiepno. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge en Ruth Otieno. Dakika 35 tok sangwen mar okinyi waduogo e okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak mar okinyi makawuono waloso kutende kod chenro mar ndiko jolut ombulu manyien mabende IBC chaka yango duche makawuono men chien tarik 29 chenro mabende gibiro bedo ka dhigodo nyime e kind thuolo mar dwechiel mabiro. Asema ne moko kuom ote misebedo kioro nyakorom gajwang' kotendre kod thor wach mabende wantiere godo. Ntiere Steve Wuod Bondo iwacho ni yawa Joramogi ukelo wach maber. Landnwa uru e Nyatike sub county ka wakao kipande gi 1,500 to kipande nino bok duogi tumno uru kanyo an kipande na osekao dweche 9 to kadhi to gikona ni pod ntiere system. Aya Okotho Pondo iwacho ni ber kabisa piny wakao kore. Akech iwacho ni Gen Z's kazi kwenyu time to show us what you're made of. Aya, ntie moro bende top fan bende wacho ni joluo odhi okao kura. Amfred Odira wacho ni kanye e ward koso Huduma Center wadhi bedo kwa nunu kama undiko ruwe kaka jolut ombulu. Bende ntiere jal machielo mabende penjo ni watu na register wapi. Aparo ni kanye mwachak godo bon wapar negi kama nego bende negi ndikore kaka jolut ombulu manyien. IBC no gazette mo ogolo kuonde mindikruoke. For example, kidhi Homa Bay Town constituency, office IBC nigo office margi mantie magindikore godo. Kanyo kidhiye to gibro yudo kaka inyalo ndiki ena dhia kanyo to yudo jatich mane gize gazette jok iluongo ni registration officers madhi timo mano machiegne gi dala kucha kamora mora in all the 290 constituencies. Mana constituencies gi wards gi county machalo kaka Baringo manitiere gi by election, the 24 electoral units ma by election nitiere. But kopogore gi mano kidhi ibro yudo for example Homa Bay Town constituency kaka na gi list ka ng'ama jatelo mochung'ne wachni iluongo ni Martin Ngonga Omulo ene makidhi Homa Bay Town constituency to obro e ofisi gi kanyo ene registration officer makanyo. Suba North en Phoebe Atieno Onyango, Suba South en James Omondi John, Rangwe en Richard Gwaro Abok, Kabondo Kasipul Freddy Otieno Orage. Mana kamano tu nyaka kamora mora negise gazette makidhi kanyo to koro en gima koro chakore madhi mbele. To bon mar mondo miwagol kara manodo ke itigi. Nikichwange gawni voter registration is a continuous process. To sani e odhi bedo continuous ko sani mana 1 month kene midhi time. Alafu gi electoral koro
ma en continuous voter registration. But ingeni ka wachimo yiero to IBC bende biro duogo gi gimoro maluongo ni mass voter registration. Moro matimo vigorous cha. Ma endi to koro mano chung, mana continuous mano chung ema gichako kendo. Midhi office gi to ge register, inyalo transfer, inyalo inspect your particulars. To bang'e no gibiro keto gi gimiluongo ni mass voter registration towards the election. Magitimo ga, yes. Mang'eni gibiro timo next year. Makoro pogruok mar continuous gi mass voter registration ne kanye nikech ng'ato koro bwacho ni to koro master mass voter registration chako sabeda beda moro makoro gisebedo ka gidhi godo nyime magichako kawuono. Mano penjo maber to gima ber en ni kinyalo dhi sani e ofis gi sani to ber maloyo rito gima pok ineno. Omiyo giwuoga gidhi offices gi mondo this continuous voter registration otimre. Jo Kenya oseyuak sana ne gidwaro mondo giregister as voters to pok ne giyudo thuolo sani koro nwang'ore mochakore kawuono makata sani kidhi e offices mowachogi tidhi yudo gi kanyo ka giriti mondo idhi tim voter registration, idhi ng'i godo kaka gigi records magi gin kendo gin kanyo kaka jotich sirikal kendo giriti mondo gikonyi. Yes. Mana kapar Nyakwar Mgajwang' chenro ma IBC biro bedo katimo chakre odiochieng' ma kawuono. Gibiro bedo ka gindiko jogo ombulu, mano mokwongo. Mar ariyo, gibiro bedo ka gitimo lokruok ne jogo ombulu, ne nono jogo ombulu. Kapo nono ni datimo lokruok Nyakwar Mgajwang' gi nono nikech bende wang'e ni chakre higa mar 2022 nyaka sani nitiere jo Kenya ma bende nosetho jogo ombulu. Koro cleaning up the register bende en gino mara ne gima bende ibiro bedo ka itimo, ibiro bedo kilose mano bono. Machielo gibiro bedo ka giloko kar luto ombulu. Kapo nono ng'ato dwaro loko kar luto ombulu kini buoro Nairobi ka kanigo Chayani primary idwa kete St George's ma ikinde gipuodho kaka koro minewa kendo nyiminewa mose oseyudo kend koro ne yiero mokalo ne poko kawi sani koro iseloko dak koro isewuok ka bochi biro kanyada joma kamage makoro sani koro nyaka loke gipuodho nonro mag jogo ombulu wala sani kotende kod luoko register ni nikech luoko register ka nitiere yawa mabende nogo ombulu higa mar 2022 nyaka sani moko kuom gi bende nosewito ngimagi. Mano penyo maber. Kama osebedo shida kabisa and the audit of this register. Nikech ng'ene for proper audit of this register dwaro institutions mopogore bedo. Joma chalo kaka jok mandiko jomotho. Joma chalo kaka jok mandiko jok kaw kipande. Tadieri IBC sani koro nyaka giyud an audit firm mondo dhio audit negi tim negi audit mar register mo yud ne register en oler ma ok onego bed ne ande ni wacho ni jok moko chier ogombulu to mano be momiyo sani technology bere Kimskit cha idong neno ka sani koro gi register ji through Kimskit. Kimskit ne onyalo ma identify biometrically mangiso ni ng'amo tho ok nyal wuok ni dhi go ombulu but onego bed ni ka nitiere interface between jok mandiko jok kipande jok ma register jomotho gi IBC nyalo wuok ni koro kaka sani okonego bed ni ka dhi register to poda anwang'o nying ng'at manonindo last year magi gik monego bed ni gise face out ma onge and gisebedo ka gitime kamano KPMG nosetimo negi that audit manosefuna there are so many problems mantiere register ni to ka winjo the chair kako wuoyo en mago bene gidhi timo kapok diero mayien osetemo to mane momiyo gidwaro pesa mane momiyo the IBC needs money, the funding, the support mondo oyie ne ginyalo timo gigi mondo jo Kenya dhine ginyalo timo yiero ma is credible. Kopogore gi mano bon bende walusa ne kotende kod chike matayo ndikruok nikech chike bende nitiere wacho ni there are laws to be followed. Mondo chik number 1 18 years and above. Higa 18 nikech wacho ni Kenya ka kin adult ng'at moyiene luto ombulu ng'at man gi kipande higa 18 gi wiye. Kaka koro sani ng'ene nitiere joma dhi timo form 4 next year. Ng'ene most of jok ma dhi timo form 4 nitie jok ma dhi timo form 4 sechopo higni 18. Ang'ene dhi migi kipande. Koyuda kipande ni kipande ba aneno ka tinde ki apply to budh ahinya. Ko iyuda kipande ni to idhi adhi ofisi IBC kacha chande te register as a voter mondo yiene go kura but sheria bene nitie ng'ene jail gima lich gi sheria ni nyaka ne wa cancel election ma 2017 mar presidential pok watimo serious electoral reforms yiero marwa ang'eni mago gik ma nyaka timre nikech ok inyal chung en wich kuot ni
ni chik mana waketo in 2016 ni ema pod wadhi ng'iyo godo yiero marwa e 2027. Ok en gimoro maber nikech chik lokore, gik moko timore, technology bende biro advanced. Koro magi gik mang'eni the ethical, but kaka kawuono the committee modhi chung'ne code of conduct mochung'ne mane IBC gidhi bedo gi a serious comprehensive workshop magidhi timo godo the assessment and all the law reforms magidwaro ma abo bedo kodgi Naivasha kiny gi Gorucha ma mondo ging'e ni to sheria mage mwanyalo loko. Court bende nosenyiso ni gilok weche makama to gima ng'eni bende ng'eyo ni pod chando gima bende ginyak ng'ene boundary delimitation. Paro ni the Supreme Court nyocho semiyo gi the advice to nong'iso gi ne gibiro mbele gi kane commissioners onge. Koro Supreme Court nokwayo gi ni ka giyie to mondo ginyalo duogo irgi mondo ging'is jo Kenya ni to bende wadhi timo boundary delimitation before 2027. To kopo ni ok watime nikech kaka neno ka time ok dhi genwane, bende en ang'o minyal tim? Does it require legal reform? Does it require advisory from the Supreme Court? Mondo that issue dhano cloud mantiere around kanyo no obedi cleared mabed maber. Man gadi ni magi gik magidhi ng'iyo and emomiyo giromo mang'eny kendo gi engage stakeholders mondo mi giparo e weche magineno gi. Nikech wach kiyo bende nyaka ng'iyo makare nikech dong' ma ikinde ma bende wach boundaries ka bende nyaka ng'iyo e yo makare. Kata kamano kwa ng'e moko kuom chike matayo ndikruok bende kopogre gi opande passport bende yiene godo ng'ato. Passport, yes. Aya bende dwaro ni kinde ma indiko jolitombulu par ni magi jolitombulu manyien kaka to nosandikore moken kinde mana ka ng'ato loko. Yes, mana kiloko. Bende ka pok nong'ad ne ng'ato kum mana mar ketho chike thuolo mar higni 5 mosekalo. Aparo ni walose mano bona. Nitiere chike, nitiere gimiluongo ne Electoral Code of Conduct kendo nitiere gimiluongo ne Electoral Offences Act. Electoral Offences Act ni en mogolo gine gik ma kaka inyal timi kopo ni itimo makosa e line mar yiero. For example, kibribe ng'ato e polling station kato yudi kitimo igolo lweny e polling station, ja inyali tami ni in koro ok inyal go kura e yiero mabiro ni mar igni 5. Sama ng'ama kamano ng'ano koyiene mondo dhi okaw kura ne mar ok kin kidhi kanyo to biro yudo ni nyigri records gi ok nyal nwang'ore kanyo. Omiyo ng'ama kamano koyiene mondo dhi ondikre mondo gore kura. But an gedieni ni ji matin sana mose fall under this bucket. Ji matin sana Kenya kaendi ma osenwang' gi electoral offenses mokum kama. Omiyo an gedieni ni kik ng'ato bed gi luoro. Onge ng'at moro an pok na winjo kaka kamana gweng'wa kama e kacha chande ni nitiere ng'at moro mano yudi gi kosa motam ni kik digo kura. Ji te owuogi odhi okaw ke jomoko chunygi nyalo to ne to bin madhini nyocha onena campaign rally bin mano koro an okanyala giwuoga gi sironyo gidhi gikaw kura kaka dwarore. Kik giluor ni mar mano to jo Kenya osebedo ka gin very law abiding citizen ok apar ka gisebedo ka givunjo sheria ahinya mar yiero. Nikech chik machielo ma bende aneno ma bende tayo ndikruok ma kamago nyaka ibed gi paro matamama dwaro mental stability. Nyaka ibed gi paro ni inyalo ng'ado bura. Inyalo bedo ni ok ni tuo to bende kama wadak kaka wadak kuonde ka ng'ama tuo ng'eya ni ng'ani ni to timore nade to tuo to wiye rach ma to joma kamago bende to nitiere gimo bende nyaka winjre ka ok ni nitiere jomoko matiyo gi gik moko molos gi lwet dhano matek gi mano ok tiene ni tuo mano ng'ama wiye rach ma daktari odhi owacho ni ng'ane ito kaneni oneni ito ijaneko mane jok manyalo wuok to kopo ni ng'at moro ma bende pod nigi paro matin odhi okaw kura ne mar mano sheria oyiene. Nikech sani wacho ni en ndikruok mago mag jolitombulu e gwenge mopogore kopogore ki electoral areas kod ang'wen mibiro bed kitime by election mabende ang'eni after by elections yiero madundo kosetim mana ni bende gwenge 24 ma kamago ibiro bed kiyiene gi mar dhi nyime kod ndikruok kaka jolitombulu. To bon group moro daro mar mondo mi walose jogo eko bende nitiere ute mag twech kata jela prisoners kanyakla gi diaspora nikech prisoners wang'ega ni gin gilito gambulu mana ne jatend piny gi jo diaspora mabende anno ka jo diaspora higani nokecho wacho ni wan bende yienwa uru kombe mamoko go bende walute ombulu gin to mar gi diwachang mano penyo maber Jill. Mano is part of the legal reforms monego beni timore magi gik mochung' mano osetim nene ni mar sani ing'eni jok mane jela gin jok mang'eny kabisa
to sheria nowacho ni pod ginyalo mana go kura ne president. Biro chopo kama iloso that sheria makuro biri ni yande ni ginyalo go kura kata mano nge gima miyo mano bedo matek en ni yande ni mano obiro bedo ni ginyalo mana go kura ne constituencies ma jalago nitie. Mano emo miyo pod okete ni ginyalo mana goyo kura ne president. For example, constituencies ma onge jela mangiso ni gibiro biro defranchised. Koro mano emo miyo ineno ka pod okete ni ginyalo mana go kura ne president. Ndalo mo biro biro ma biro biro ni wanyalo go kura electronically. Mangiso ni regardless kuma intie inyalo bedo jela Kisumu ti yera MCA ni madala. Mano biro timore to kune mwachemo gi electoral reforms. Jo diaspora be osebedo ka goyo koko kabisa. Nikech kingi the office, the IBC oseromo nyaka the minister in charge of diaspora. Giseromo nyaka the cabinet secretary Musalia Mudavadi over this diaspora issue. Ni jo diaspora bende oamua ni wang ni ginwa ni mondo gigo kura mayot mokne ni kuonde mana mamoko to gigoyo mana the presidential. To mago biro dwaro some bit of legal reforms ma are on top gear, and I'm very very sure ni by 2027 ni tiere gik mwadwa timo before election mondo yiene gik magamago timbre. Gima duong manyalo kwayo jail and ni our legislatures wabunge magwa both Senate gi National Assembly gitem gikal electoral reforms gi chon mondo opuonjre ng'eni nitiere gimoro ka ni voter education be neno ka IBC osechako timo sinye gise accredit jok manyalo dhi timo negi this voter education dwarore e Kenya ka than anything else. To voter education nyalo timore mana maber ko legal reforms go tim chon. Our trajectory ma kaka Elgia wawacho ni let us have legal reforms dweche 18 kapok yiero timore. Ei dweche 18 ni nyalo miyo koro watimo develop regulations kechingeni apart from the primary legal reform the regulations bende miyo jo IBC time magi nyalo puonjo goji cheke manyien gi mondo ji kik dhi e yiero kapod gikia cheke manyien mobiro. Bende kata mana kanyo budget mano mar IBC kotenre kod puonjo jogo ombulu iwacho ni voters iwacho ni IBC geto tiyo gi maromo shillings bilion 2.5 mar puonjo jopiny. To aneno ka koro omenda moro bende lach ka shilling bilion 7 gibiro bedo ka ginyiewo godo masinde manyien mago mag KEMSKate e kin mamoko. Ing'eni KEMSKate ne jail ang'isi ni mondo wabed gi election ober Kenya ka nyaka wa enhance kendo wakel gimiluongo ni technology e yiero marwa. Technology ema kelo transparency election. Mane ma ineno ka KEMSKate no nitie nyaka obed updated onyalo bedo ni en nyasani kech ing'eno kaka KEMSKate go moko nitie mano makoro giwacho ni obsolete. To mago e gik manyaka tim chon. Aya gima duong bende ng'eyo chiemo moro biro bino kendo wabro wacho en the procurement of this technology. Ineno ka ji penjo ni to IBC ere kako procure these electoral materials. Saneno ka serikal work from manual procurement to e-procurement. Be IBC oyierore maber ma osebedo trained. One of the things man godo a work plan na and wadwa ni mondo wa train the IBC both at the national kendo county on e-procurement. It's a requirement. Ng'eni inya para yiero wa procurement itimo gik mang'eny kabisa. To kakoro dhi timore ni dhi time e-procurement. Bende IBC osebedo trained enough magi nyalo timo e-procurement maonge shida ni mar mano te kuma piny koro dhiye. Koro technology en gimoro ma ok wanyal wuondore ni wanyalo weyo oko. Technology is very key on how we are handling our elections moving forward. To mane gima jo Kenya dwaro nikech gidwaro transparency. Gidwaro gimoro amora gitimo ka gineno. Elections mokalo jail kaka IBC mokalo gisebedo ka gikawo election is a private affair. Election is not a private affair. Election is a very open affair. To kopo nigi yaw do utigigo eka koro confidence mar public trust public confidence bro bedo mbele kawadhi mbele. Ang'eno dongi matide dakika 5 mondo wachek twak marwa to bende nitiere dwaro mago mag jolutombulu mano mar mondo nikech ok inyal ndikori kaka jalutombulu pacho ka kionge koda kipande to kipande ni kata passport to kipande na hinya bende mang'eno oganda ma pacho ka jahero tiyo godo thothne ma jahero tiyo godo e gwenge to kipande ni
sani aneno kata mana ka messages mag donjo thothne ji ywak ni kipande kawo deko e kind mamoko to wi mano bende bono walose kotende kod okang' mabe jatend piny Kenya nokawo mar thicho oko wach vetting timo nonro ne jogwek mabende kawo upande gwenge mag nyandwat mar Kenya mag North Kenya. Ing'e ni ande jail wach vetting kachako gi wach vetting mar kipande. Vetting ni ok ni en gwenge ma nyandwat kende. Vetting ni kata mana Nyanza kuonde ma borderline machalo kaka kuonde motin Busia kata mana Uganda kata mana Tanzania ogole ok ni en northeastern kende ma kidhi kama chalo kaka Nyatike gini gik mago are informing about the vetting issue to yes ne en gimoro ma anseneno kelo debate kabisa ni the process mar vetting ni ndi en okelo kuku ahinya counties madhi bedo affected machalo kaka Trans Nzoia naneno ka governor ma Trans Nzoia Nyatembea nogo kuku kabisa wach vetting ni to en gimoro ma it's an okanyal wuoyo ahinya nikech it borders on national security but wacho ni the borders gin porous nikech koro ka koro ok tim vetting bo chalo nade mane ma bende kelo wekwana siling bilion abiro mana IBC temo kata geto tiyo godo nyalo bedo kana menda makore lach ing'e ni gima we kata mana wach vetting jail gima sani goyo kelo gik kabisa e wach ni en bi ing'e ni nitiere counties moko ma consensus report no wito ko gi court machalo kaka the North Eastern kunde mag gik ma sani nego bini ji biro kech ka vetting ni osegol to consensus the census report bene mar North Eastern kunde ka bene no kelo shida but koro kanyo to but gima chando chunya en ni jo Kenya at this era jail pod ywak ni yudo kipande chandogi ma piny masani adieri okonego be ne yudo kipande should now be very automatic ne kisechopa 18 years ne to in gi but serikal onego ng'e anena yo ma wach kipande ne nyalo timore godo nikech apart from sani ende Huduma Center an kipande no lal to kana dhia replace mara to no biro very fast but kidhi Huduma Center kacha jail ibo yudo ni kipande ma ji mose apply opong'o kacha matinde chife wuothe liete ma tinde bile ji ywago reyo ni kidhi ka kipande ni olala tindo ken nono nyaka chulo omenda mano bende serikal onego ng'ine gima chalo kaka kipande it's jalo moko ng'ene ne gikelo gimoro ni kata kipande bende nyalo expire magi gik ma are really unpopular bon giwachi ni mogik e 30 seconds dire pradek ko tiko chenro an mokwongo jil agoyo ni erokamano kuom luongo mondo wago mbaka gi jopiny tan gima pod akwayo ni ka Nyasaye oyie to mondo jopiny ahinya joluowa wawuoguru oko mondo wakawuru kura kaka nyalore mano kende yo mwanyalo bedo godo sani endi ka election biro to wabedi ni wan gi duol gima duondwa te ni mana kaka wawuok wago kura ka ginyalo wuok ka Nyasaye nyalo telo negi magi go ombulu peacefully taparo ni wadhi maber otherwise ang'eni pod wabro puonjre ka wadhi mbele kendo Nyasaye ang'eni pod bro telonwa yoche ni maekinda hinya Gen Z iwacho neno thote ka bende jok oganda koro ka Gen Z koro kaka nugo kokun bende koro mar mondo biduondu owinje bona guni ngone nyako mbire to kang'eni kinde mabende koro gichako voter registration chendo mar ndiko jolutombola ng'eni ka kindo bro bedo kodika idhi Naivasha dogo adhi Naivasha kamano adhi bedo the legal department mar IBC Naivasha kendo wadhi ng'iyo on legal reforms kendo dispute resolutions machine nikech neno ka kanyo nitiere shida nikech sheria moko nitie manyaka waloki kapono wadhi mbele erokamano ahinya nyakorom gajonka moro amora mintiere kintiere kar chung'ur bura moro amora constituency mintiere iwuog oko kapono ni pok indikori kaka jalut ombulu bende kapono ni dwaro loko kamilute ombulu magi chenro mabende timre chakre odiochieng' makawuono en chenro nyakorom gajonka mabende biro bedo kwatang'oni kendo wanyisi kaka dhi e kor gwenge mopogore opogore orituru masani mata nyinga Sharon Ongawarad kendo odiochieng' makiny ibed kod odiochieng' makare